Saa 3 otieno mago weche manyien mago mag oimore. Odiochieng'ni kata bed ni wantiere e odira mar Pasaka, mak mana ni odiochieng' ma kawuono e ji ochiew kod lit kaluwore koda masira mar apaya motimore e gwenge ma Migori kata e boma ma Migori. En masira noero ma bende paronwa chien e kind masichni ma bende osebedo katimore ka waketo kuom ranyisi e juma achiel mokalo. Wachno ma bende wadwaro mondo warang chien mondo wang'i ane masira ma bende osetimore e juma achiel mokalo. Maendie e gino ma bende waseyudo nyaka sani. Tarik 8 ma kawuono mana kaka wayango en ni masira oyudo gweng' ma Migori kuma ji 8 nyaka sani oseyang ni owito ngimagi ka ji 14 bende ohinyore medo yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore mano e osiptende ma Migori. Tarik 4 ma bende mano mar dweni odiochieng' ma kawuono atimo mos odiochieng' ma kawuono bende e gweng' ma Kisumu en masira ma bende otimore. Onge ng'at mane owito ngimane kata kamano ero ji 14 to ne oyudo hinyruok. Ka bende e kaunti noero mano ma Kirugoya kata gwenge ma Kirugoya bende ng'ato achiel nowito ngimane kama moko 8 bende ne oyudo hinyruok. Ka wadhi nyime mano kanyero tarik 1 ka wachako dweni mar 4 e gweng' ma Nyamira mano ngeso ma bende nokalo. En masira ma bende notimore odhiambo e kind saa 12 nyaka saa 1 mar otieno kuma bende noweyo ka ji 4 otho kata owito ngimagi ka bende kwan ma bende pok noyangi ne oyudo kata ne oyudo hinyruok. Ka bende masira ma bende owuoye e juma mangima en mano ma bende notimore tarik 30 mano mar dwe mokalo e gwenge ma Naivasha mano ma bende noyudo bas mar skul mar Pwani University ma bende notuomore kata notuomo matatu ma bende noweyo ji 17 kowito ngimagi ka thothgi ne gin jopuonjre mano mar mbalariany ma Pwani. Kanyo ero bende ji 40 no oyudo hinyruok mopogore opogore. Gino ma bende wayudo e masira gi duto te en ni masira kinde matimore en mano ma bende yudo nyamburko madongo kanyakla kod mtokni matindo. Ng'enyne boyudo ni en bas kata lori ma bende otumore kod mtoka matin mano ahinya ahinya mano ma bende ting'o jowuoth. Wanyalo paro bende e Kerugoya en mano masira ma bende ne oyudo bas mar skul skunde 2 ma bende notuomore ma japuonj nowite e ngimane. Wach ma kamendie wamedo nono ni ahinya e masira ma